TV ka endie ji maromo 25 pod orwaki e od thieth ma sub county ka mamoko 74 to osethiedhi bang' gamo tuo mar Nyaldiema. Landruok mar Nyaldiema bende osehinyo chenro e dho wedhe moko ma Homa Bay ma sani koro jopiny moko oloro nyaka ohandgi. Jafwambo marwa en Ali Abich ni kod ler mar wachni. Dhowath ma wadiang'e kar chung bura ma Suba South en achiel kuom kuonde ma migawo oseyange tuo mar Nyaldiema ma osebedo ka landore Sindo kod alwora mare. E dhowadhni chenro mag ohala odok piny bang' kane oselor kuonde mag chiemo e alwora ma Sindo, kendo thoth yiedhi mag lupo bende oywa oko kaluwore gi luoro ma jolupo nigo e landruok tuo mar Nyaldiema poni gimedo dhungore e dhowadhno. But wakwayo akwaya ni jowa obed gi ler mowinjore, kendo kaka jakom ward akwani biches wa 14 mantie jokomba 14 gikaw risk mar rito ngima jonam, giket pilogo, giket sabunde mowinjore, giyie jowa dhi nam kok gin gi pi mothiedhi mondo ngima jolupo medre. Kendo king'iyo wadiang'a sani ka tinyalo yudo ka yie thwa moko ni nam owashugo go ka gidhi nam mondo manyalo dhi matin kendo mondo kel chiemo mondo ruogruok kata bedo modhungore obed ni tin mondo ler obed mamalo. Jolupo kod johala e dhowath ma wadiang'a ywak ni chido mar dhowadhno obiro kaluwore kod pige ma ochido mamol ka donjo e dhowadhno, gino ma osemiyo kata mana pi nam ochido e alworano ka koro giwuok oko mar jiwo ler e kind jogo matiyo kod dhowadhno. Kata sani kung'iyo wan gi pige mag luoko lwedo mobedo gi chlorine e iye, kendo nwa make sure ni sanitations mag chopewa nwa increase level mamalo. Gisani kwang'iyo kolera en tuo mwang'eyo ni obiro kaluwore gi seche moko gi chilo. Gie sechegi aneno ni watemo loso ler mar kae ahinya, aneno ni watemo nikech seche ma wan obiro waparo ni obiro nitiere pi moro man gi malo kocha ma en aora maduong'. Koro e aora ni waparo nogolo gik jams gi malo kocha nikech mine tiyo gi pampas, nyithindo dhi oko e aora no. Koro thothne oula kabiro to waneno ni kele i pi makane. E osiptal ma Suba sub county e boma ma Sindo, jotuo mag Nyaldiema maromo 25 dhi nyime gi yudo thieth ka ji mamoko 74 osethiedhi ma oweyo dok pacho. Apisa ma ochung' e chenro mag thieth e sub county no, Laktar Kajowang' okon giseketo kenge makare mar thiro landruok mar tuo no. Situation kaka chal sani wadeno ka normalize nikech interventions nitie ma oseketi e gweng' mondo mi tuo kik landre. E osiptal ka be jotuo mantie wamiyo thieth ma kaka dwarore. Osethiedho ji madhi 74 ma osekalo through hospital. Kawuono joma nitie ward gin 25. Ndalo 13 ka tuo mar Nyaldiema osebedo ka landore e boma ma Sindo ka kod alwora mare. Migawo ma thieth e kaunti ma Homa Bay ka koro lando ni giseketo kenge makare mar konyo duoko piny landruok tuo ni alwora ma Sindo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruoge mopogore opogore